Odhiambo machielo majaber wakini machiegni odhiambo mar ndalo 13 dwe mar ang'wen gana ariyo gi 25 ma en weche manyien mabiro niko kale Ramogi TV. Weche manyien mag ratil tielo mokwongo mabende wakelo ni weche manyien. Kopogore gi mano bang' weche manyien to wabiro gi twak machiel kachiel. Weche manyien mag ratil nyako Ramogi an kae Lolidio Keo kapok wadonje twak mar oda ni mondo menyis ni wan gi mathoth moaiko ni mondo ibed gi ng'eyo kuom gik mosetimore nyaka ne piny chakre nyaka gi kawuono ni koro chopo seche mag midhiambo. Wan kod jatend piny William Ruto nodhi e alame gwenge mag Elgeyo Marakwet kawuono ni ogolo omenda osingo mar dhi nyime siro kanisa ka okwero jok makoni en jamiriambo kendo siko gi singo ma ok chopi. Gin weche ma wan godo kanyakwa Ramogi. Weche mag Sap Othith mabende otimore e kinde ma oganda jokristo e gwenge mopogore opogore odhialo nyasi mar Sap Othith ma otelo ne nyasi mar sand gur kachiel kod tho mar Yesu ma iluongo ni Good Friday kachiel kod Easter Monday. Kawuono ni oganda olamo e nyasi mar Sap Othith. Weche mathoth nitie kanyakwa Ramogi. Mokwongo oyud thund weche. We are solidly behind the recommendations that were made by the select committee that they should be implemented to the last one. Serikal ochopo okang' mar loro kari ko ji malang'ata masani osepong' thich kendo ok nyal kawo ringre mamoko. Wale wanasema hiyo amesema ni uongo, hiyo amesema. Mimi nataka niwaeleze hawa watu wanaosema ati yale tunasema haitafanyika, tutawaaibisha. Jatend piny William Ruto kawuono golo solro e kanisa ma ok olando kwan omenda ka osingo bende mar kudo wi jogo mawacho ni en jamiriambo. Katika nchi yetu hii ni watu wengi wanateseka katika nchi hii yetu kwa wakati huu. Nyasi mar lamo mar Sap Othith obagi e kanisni mapacho kaka ote magachiel mar oganda omed jiw. Machiri nyako Ramogi betulo ma tudri koda namba en 336 Facebook Ramogi TV Kenya, mbui mar X en @Ramogi TV KE, YouTube bende waidore Ramogi TV Kenya. Machigni eloko mare iluongo ni Elizabeth Otieno, nyinga en George Bati. Jalup jatend piny Kithure Kindiki ojiwo jotelo mapacho ka mondo kaw ting' mar chungo weche mawuok kata chungo weche mawuok e dhoge mar manyalo pogo oganda jo Kenya kendo kelo sigu e kind jopiny. Kindiki molose kanisa moro Kilgoris onyiso jogo manie lemo mag telo mondo neni ok gitimo kata wacho gigo maricho manyalo kelo rochruok mar arita kwe e pachoka. Na wakati kuna tofauti za kimafikira, hizo tofauti tusifanye hiyo tofauti ihatarishe usalama wetu na amani yetu kama taifa. Hata kama mtu wako na mafikira tofauti, ayaseme kwa njia ya taratibu, njia ya heshima, wenye kuambiwa watasikia unasema nini. It is possible to air your different views without hurting national stability, national peace, and national harmony. It is very possible. Inawezekana. Sio lazima ati kwa sababu uko na maoni tofauti, sio lazima uhatarishe amani ya nchi. Wewe sema mambo yako, na kama ni mambo mazuri yatajumuishwa katika ujenzi wa taifa. And I want to make it clear that the peace of Kenya, the stability of Kenya, the unity of Kenya takes paramount. It takes precedence over all the other issues. Kawadhi mbele nyako Ramogi hoiro ni ogai mar duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka onyiso sirikal mondo chuga put moro moyiedhi mabiro nono matut gima ne okelo ng'ikruok mar ndege mar kalapapla manonego jatend jolweny mosenindo Francis Ogola. Kalonzo wacho ni dibed ni masirano ne ochan mondo kel tho mar jatelono. Onyero report manyo ogol manyiso ni ndege mane oting'o jamadar Ogola ema nobedo kod ng'ikruok e injin mare. The report that has been released following the unfortunate crash of General Ogola along with his 9 colleagues. What has happened is whitewashing the situation.
he was taken out. Nobody would believe that story. And there was a story behind why they may have wanted to take him off. He was sent by the National Security Council to go to Bomas of Kenya that time before results were released. And I think that people said they would deal with them. Some of them were hard to say, we'll deal with this guy later. But because of the Tonje rules, there was no way General Ogola was not to become the next head of our military, the CDF. So he was taken out. And that for me, and I should be forgiven for holding that view. I don't even seek forgiveness. That is my own view. We need an independent inquiry, possibly led by Parliament. If parliamentarians feel intimidated, an independent kind of inquiry. Because we cannot have a culture where military leaders are taken out, political leaders are taken out. These helicopter crashes must end. Kawasurunya Kuramogi ni Okil Ndegwa Njiru. Ondiko ni aput mamanyo commissioners mag IBC kaodwaro mondo chiw ler ewi chung mar Joy Brenda Mdivo. Joy ne odadhoge dwe mokalo ka omanyo lemo mar jakom mar IBC kendo sani penjo thoth kaluwore gi bedo mare machiegni gi duond bura mar UDA. Cleophas Soloch kolono wachni. Ndalo sekalo nyaka ne chak ng'wech mar manyo jakom kod commissioners manyien mag IBC dwe mokalo mar adek. Okil Ndegwa Njiru elo jakenya manyinge Dr. Peter Mbahe mabende en jakanyo mar duond bura mar UDA ondiko ne apudno ka gidwa lere wi welo mane omi Joy Brenda Mdivo kaka achiel kuom jogo mane odadhogi e lemo mar jakom mar IBC dwe mokalo. E yo bokeni, Njiru dwaro mondo apudno ket lere wi weche moko madito. Ler dwarore wi kane apudno oyudo fom mar oro kwayo mag Joy Mdivo. Bende odwaro mondo apudno ogol andika mane omaki kinde mane dayo dhog Joy Mdivo dwe mokalo manyiso kaka ne oloso. Weche osebedo kayo wacho ni Joy Mdivo en machiegni gi duond bura mar UDA. Okil Ndegwa Njiru dwaro mondo chiw ler kaponi Joy Mdivo ne owacho ni ne en jakom aput mane nono ng'ur tok yiero mar higa mar 2022 ei duond bura mar UDA. E weche mamoko matudo Joy Mdivo gi duond bura mar UDA, bende ipenjo ka okang' ma apudno biro kawo poni ging'eyo ting' mane en godo e yiero mokalo e UDA. Mogik, Njiru penjo ni bang' gigo duto magiketo ayanga, bende apudno ni kod geno kata dier ni Joy Mdivo ni kod chia mar bedo achiel kuom jogo manyalo bedo jakom mar IBC. Dwe mokalo tarik 25, luya ne ochot ne Joy Brenda Mdivo e kinde mane dayo dhoge ka omanyo lemo mar jakom mar IBC. Kae ne olero ni bedo ne machiegni gi jatend piny Kenya William Ruto kata duond bura mar UDA ok bimone timo tije kaponi oyiere. It is not about the Murengo. Here I'm offering myself as a Kenyan, not for tokenism, not for show, not for bonga points. I actually think I've got something to offer my country, and that's why I've stepped forward. Okil Ndegwa Njiru omiyo apudno ndalo adek mar chiwo dwoko. Ma timore ka moko kuom jotelo bende medo jiwo liet ne apudno kaluwore gi medruok mar kwan ji ma idayo dhogi ne lemo mag commissioners kata bang' ka nosechapi nyinge 105 motelo ne chakruok mar chenrono. Haijalishi ni nani yako pale katika mmetaweka pale katika hawe ndio mwenyekiti ama commissioner IBC. Hata kuna wale wengine walikuwa wanaitwa Cherera 4 walikuweko na bado serikali ya UDA ilishinda. Maoni ya wananchi bado itakuja kukamilika na watafanya venye wanataka. Kwa hivyo ningesema kwamba kufuatwe sheria ni kinyume ya sheria kuongeza watu kwa njia isiyofaa. 6 persons were sneaked into the IBC commissioners list. And I mean, if you're sneaking people through the back door, there must be an agenda. Cleophas Soloch, Ramogi TV. Kawasudo nyako Ramogi wang'iyo motende kod weche mag kar limbo kata kar iko ganda ma Lang'ata mabende en achiel kuom kuondego ma oganda ja konyore gi weche mag iko jogi sama magoro kaogi. Wero ni piny owacho ojiw mondo med gero osiptende machiegni kod oganda kaachiel kod loso apeyni machopo e osiptendego kaka yo mar geng'o tho mag mine mapek mapod nitiere malo e kaunti ma Migori. Jafwambo marwa George Juma ni kod ler kuwuok Migori. Mine mathoth pod wito ngimagi e kinde ma ginyuol e kaunti ma Migori kaluwore kod lipot mogol kod migawo mar thieth. Lipot yango ni mine maromo 673 kuom mine maromo 100 manyuol wito ngimagi e kaunti ma Migori.
Jokanye sekta Matthews tino kono malu mag min mawito ngimagi kod bor mar osiptende, yore maricho madhi osiptende kaachiel kod mamoko. Wakati wa mvua mama hawezi fika hata hospitali juu ya barabara ni mbaya, hospitali ni mbali, hata kufika huko unaweza fika hata ukose daktari ameshaenda kwake. I'm a member of this community and assessing the medical help has been an issue. The roads are bad and also there's no way of getting help in the hospitals that we have because sometimes they are very far from where we are. Gladys Wachira maenja kentrogo magoganda maori kune wuoi sub-country mauriri e kaunti ma Migori e kindmani ya osiptalo ma St. Joseph Smith mabende gedo mar osir kurego mok mago mag piny owacho ne owacho ni oganda mathoth to ahinya mine koro pod wito ngimagi e kaunti ma Migori nikech bor mar osiptende. The maternal death is on rise. And also the cases of gender-based violence. I have dealt with the cases of gender-based violence for a long time. Wachira wani ber ka koro piny owacho keto maino e medo gero osiptende mondo koro gibedi machiegni kod oganda kaka yo achiel mad geng'o thoge mag min mapek mabende pontie malo e kaunti ma Migori. Wach ma kamae nosiko jalup county commissioner e sub-county ma Uriri Monica Kang'ethe mane wacho ni pontie gwenge mathoth e sub-county ma Uriri ma pod oganda wuoth mabor kamanyo thieth gine bende koro pod medo kelo thoge mag mine mapek. Kang'ethe wane gedo ma osiptali ma St. Joseph Smith ma bende koro ger e gwego mag North Kanyamkago koro dhi konyo e duoko piny thoge mag mine mapek kaachiel kod kata nyithindo matindo. And our community members now will have a place where they can, they can deliver safely and will be able to reduce the maternal deaths or the mortality deaths. Isech ma piny owacho rogo mok mago mag piny owacho medo tiyo machiegni mane ni koro osiptende obed machiegni kod oganda mine mapek bende koro med jiw mondo kodhi e klinik kaka winjore kendo ginyuol e osiptende. All mothers have to deliver at hospitals and that is what we are advocating for. We don't want mothers who are delivering at home, and even our chiefs are here so that they ensure that all mothers deliver safely in hospitals. And because it was far, this facility will be able to fill that gap. Seth midemina pisano mochune ngima nyithindo e sub-county ma Uriri wach ni pod nitiere kwan mathoth mag mine mapek mok dhi e klinik kaka winjore kamoko bende pod nyuol dala. Miyo man gi ich onego bed ni biro hospital diboro. Moko nitiere mabiro diriyo kende, jomoko nitiere mapod biro didek. Nitiere kata mapod biro diriyo. To bende ok waluor wacho ka ni nitiere kata mine moko ma iyudo ka seche moko obiro dichiel kata ok obiro kabisa. Ok kinde mang'eny bende ok gibi nyuol e hospital. Omiyo giromo gi masira mang'eny machalo kaka chwere moko gitemo ni mondo mi gidhi kuonde ma ginyalo nyuole oko mopogore gi hospital. George Juma, Ramogi TV, Migori. Koromogi na nyisi ni weche nitie mathoth kama jatend piny William Ruto bende ne oliwore alam. Jatend piny William Ruto oloko tanga wi kaka osebedo ka ogolo chiwo ne ute mag lamo kaluwore gi liet ma osebed ka iketo ne ewi chiwo mabop mabende jo Kenya osebedo ka ni mage timo e kinde ma giwanyore gi pado ka koro tamore fulo elela kwan omenda ma ochiwo dichieng' ma kawuono. Ruto bende osingo kuodo wi jogo mawacho ni sirikande ok chop singo magisebedo ka gichiwo. Ne olimo kaunti ma Elgeyo Marakwet Nyakoromogi kama bende okwayo jonyuol mondo kik giwe tiyo kata we ti kodgi marach. Ahinya to keto jopuonjre mag nyithindgi e lai makare ahinya e weche manyalo nyaya chaya kaachiel kod nyiso kido ma ok ber mawuok kuom nyithindo. Okwayo oganda mondo kaw ting' mar rito nyithindo kaka imiyo ler korwod cha Nyambaga. Ginela mane obagi kar chung' od bura ma Keyo South e kaunti ma Elgeyo Marakwet. Nyasi mane okelo kanyakla kanise bura mopogore opogore. E kendo kaluwore kod kaka jo Kenya osebedo ka soko jatend piny ewi chiwo mage mabop mag omenda motielo ne kanise. Ruto ne oyiero mar weyo ma ok olando kwan omenda mane odhuro ne kanisa koko ni jonyiego nyiego nego. Anyone who fears the Lord and is delighted in his commands, his children will be mighty in the land. Riches and wealth will be found in his house.
Ohotio gi thuolono mar seyo jogo mosebedo ka chich kode ni ok owach adiera, ahinya to kotenore kod singo mane ochiwo ne oganda jo Kenya, kowacho ni thuolo biro mobiro kuodo wigi kendo chopo singogo. Musisikize wale wanaendesha propaganda. Kuna magabanas wengine na watu wengine wanaendesha tu propaganda. SHA haifanyi kazi, sijui nini. Nyinyi, you know what you're doing. Huyu governor na county ya hapa, they know what is going on. So, wale wengine wataamuka siku ingine. Your Excellency, sisi tunataka tu hiyo kazi short term imalizo, wakora watolewe, alafu baada hiyo utusaidie development, Your Excellency, kwa sababu we have realized the solution of insecurity in Kerio Valley lies with development and opening of that area. Jatend piny mane chalo kagima wuo tuke mag Butere Girls okwayo jonyuol mondo nyis nyithindo yo makare kendo kik wuondgi. Ruto okono jonyuol nigi ting' mar chiwo puonj makare ne rowere kendo pidho kido maber kuomgi. We must equally protect all our children from pedophiles, from drug peddlers, and from those who want to corrupt our children and teach them to hate their parents or their teachers or their leaders or their nation. Kwa hivyo watu wasiondelee kwamba rais akiwa mtulivu, now you can do whatever you want to do na kujaribu nchi. Nasema hivi kwa sababu kuna watu wanaharibu usalama wa nchi wakisema kwamba it is their right kutoa matusi, kusababisha vurugu, kuleta uchochezi. Those people must remember that in as much as you want your right to be respected, you must also respect our rights. Those of us who believe in unity, cohesion, peace and umoja ya Wakenya wote. Ruto bende opuo jopur kuom sinani margi ka osingo medo bero sekta mar pur mapachoka. Tutasimama na nyinyi na serikali ya Kenya itasimama na nyinyi kwa majukumu mazito na ya muhimu ya kuzalisha vyakula katika taifa letu, ndio tuweze kujilisha, kwa sababu taifa ambayo haina uwezo wa kujilisha haiwezi kuwa ni taifa ambayo inaweza kujivunia. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Erokamano nyako Ramogi kuom yiero Ramogi TV. Dakika osekalo ka dakika maromo 16 bang' saa 1 mar odhiambo. Weche manyien mag ratil biro ni achiel kachiel kokalo Ramogi TV. Aneno ka ote magu lidha mokari adek manitie mondo wakao yueyo mapiyo piyo nikech nanyisi ni bang' weche manyien to wabiro bedo gi twak mar ratil. Wilberforce Otieno Wood North Kanyamkago koni aseka urindi kendo wayo mache kiru aoko merwa ka ichuny Kasewe village ter North Kanyamkago e county ma Migori. Wacho ni number 1 Kalonzo Musyoka okowinjo kel wach mar CDF ogola kendo rwake siasa. Kasto wach mar ariyo wacho ni Okindegwa is a busy body. To wacho ni jatend piny to en Mr. Promise. Koro ong'ia ni to adi mosesingo moko chopo mondo chopgi mondo jopiny omiye nying machielo. Erokamano ahinya. Jadolo Ojwang' Orono wacho ni entiere kod yo makare. Obunga Town Kisumu City wacho ni gimang'eyo ni Ruto ne oyombo noyombo Raila kod Uhuru combine. Koro sani gin kod Raila okapar nitie ng'ama nyalo yombe, omiyo joma ni kod barupego oweya rais oti. Koro bati ka olor Lang'ata to joma onge thuchegi biro timo nade? Mano gima openj ka kod Ojwang' Orono father. Erokamano nya father Ojwang' Orono, in bende penjo mano. Aneno ka Sauke mar Osiri kone entiere Nyateke, neno weche manyien maler kendo biro ne yo makare. Kasto Archbishop Dr. Okoth Koiwuri Nyasaga ore degmo wacho ni anasiro lwedo jatend piny William Ruto mondo med konyo Kenya kendo med dhi nyime kokonyo kanise kendo chieng' moro chope kata sigombre okonyo riwruok mar East Uholo Ministers of God Association. Okay. Mano kalure kaka Bishop Okoth Koyo nene kanyo. Aneno ka makamu kone entie oneno yo makare wacho ni Mr. President nyo miyo Sifuna ler munjo bed ni oluwo ma
Mio Sifuna koro sani ni elo. Okay, mana paro ni en kaluwore gi analysis mare, onge tudruok gi weche manyien kanya kora mogi. Kao kamano, gina muda kao yuyo gi kanyo kaduogo podan gi weche moko manyien ma en Ratile Ramogi TV. Are you ready for your ultimate bucket list adventure? View Travel invites you on an unforgettable 4-day gorilla trekking adventure in Uganda. This package includes return flights, a gorilla trekking permit, ground transportation, and a community visit. Starting from $1,510 per person sharing to witness nature's rarest wonders. With View Travel, adventure yako iko sorted. Book now, lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Choni adier mane manat marwa. Ino kiye koda. Seher nyakune ok nyal bedo manat. Nikech man prit e manat marwa. Easter happiness all around. Win big with the WRC Safari Rally 2025. Revisha and feel the roar. Easter, fill your table with joy and your hearts with savings. Citizen Duca's Easter package is your ticket to a delicious and affordable celebration. Get 2-pack of 2 kg wheat flour for 270, down from 290. 2 kg of premium basmati rice for only 589 shillings, down from 767 shillings. 1 liter of cooking oil at 299 shillings, down from 350 shillings. And 2 kg of sugar for just 289 shillings. This is a total of 1,447 shillings, meaning you will be saving 259 shillings. It's easy. Dial *487*5#. Select your package, make your payment, and pick your package at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duca, home of discount. E gweng' mokwe, kama hera dongoe kaka cham e puothe, jot ikore ne wuodhgi maduong'ie moloyo mar bedo jonyuol. Kwanza ingena dwa mtoto wani obed nyako kaka diel ni. Kasto wachake da mama dongi. Awino. Ng'at manigi gik matin ahinya to chiwo duto ma en go. Iparo ni okanyal riti? Ha? Iparo ni okanyal riti? Mana sama geno chako dongo, gik machon duogo. Ndalo machon nosekalo, ndalo machon sani wan sani. Sama chiwruok romo gi tem, be hera biro locho. Mon chendo kadem kaya. Ne tem maduong' ewi Nam Cinema, Jumapil saa 2:04 otieno, mana e Ramogi TV. Kik bai. Machini kendo nyakora mogi bang'o kiwero ni kar iko jomotho Malang'ata koro sani nyalo lor kendo geng' ne jo Kenya mondo kik dhi nyime kod iko jogi kanyo bang' migawo mar thieth yiere kod okenge ma ochiw koda put mano meeting mar timo nonro ewi chal mar kar ikno ma timo higni 20 bang' ne landi ni kar iko Malang'ata opong' kendo ok onego tigoro kaka kar ik. Cynthia Nyango miyowa ler. Nenore lela ni kar ik Malang'ata opong'. Kaluwore kod duol manochuogi kod bad migawo mar thieth,
nitiere dwaro mar jatend migao mar thieth lando ayanga chungo chenro mag ik e kar ik Malang'ata, kendo tend kaunti ma Nairobi manyo puodho machielo ma nyalo timie ik. Duolno owacho ni ngima dhano nitiere andaki, onono sirikand kaunti ma Nairobi biro dhi nyime kod yiene oganda iko ng'ato mohewo achiel e bur. The city county of Nairobi should ensure all burials taking place in that cemetery comply with public health legal requirements governing such practices to avoid infectious disease spread, social stigma, and pollution of the environment. Sirikand kaunti ma Nairobi bende okwa mondo chak chenro mar duoko puodho mar eka 5 machiegni gi alwora Malang'ata e kar dak mar Royal Park, mawachore ni oyaki kod achudhe mag lowo. Nairobi City County should reclaim grabbed land adjacent to the cemetery for expansion purposes. We advised that Nairobi City County to be compelled by the National Assembly to obtain all the necessary ownership of documentation for the said land. Weche magarita bende otwagie ka duol mano meeting mar nono chal mar kar ik Malang'ata dwaro ni mondo keto ng'enge moro mondo geng' kuo moting'o wito moko kuom ringre mag dhano, pando moko kuom gig kuo, kaachiel kod geng'o le mag bungu makunyo buche moikie ringre dhano. Tend bad migao mar thieth korka korgi oyango ni okenge gi duto ibiro ketie tim kaka owinjore. We are solidly behind the recommendations that were made by the select committee that they should be implemented to the last one. Lipoti yango ni dhano 30 iko e kar ikno e juma ka juma, ka ringre 57,000 oseiki e kar ikno Malang'ata chakre ni chiw thuolo mar ike higa mar 1958. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Ramogi ka wadhi nyime kendo wawere gi wach mabende koro kelo penjo ni to koro joma onge kod thuchegi ibiro ika machalo nade. Wang'e motenre kod weche mag Jokristo. Jokristo mag kanisni mopogore opogore pacho ka obago nyasi mar Sapo Thith tinende kata kawuono, nyasi ma giparo godo kaka ne orwaki e boma maduong' ma Jerusalem motelo ne nyasi mar Pasaka. E pacho ka jodolo mag kanisni ochiwo ote e wi chal mar piny Kenya ka gikwayo lokruoge lai mag telo kod nyayo kwe kendo bero tudruok e kind sirikal kod jopiny. Magikoni tudruok makamano sani nitiere kod ng'ikruok. Jafwambo marwa Otieno Daniel miwaler. Kanisa ma jokopere ma St. Joseph Kisumu en achiel kuom kanisni mane obagi nyasi mar Sapo Thith. Kae oganda Jokristo kaachiel kod jodolo e joluorore e alwora mar kanisano ka giting'o thith kendo giwer. En nyasi ma Jokristo parogo sigana wi rweko mar Yesu Jerusalem bang' kalo e tembe. Ma en nyasi ma ibago motelo ne sikuku mar Pasaka. Koro chieng'wa kawuono wakwayo kwe ni piny mangima, wakwayo kwe ni famili, wakwayo kwe ni ng'ata ng'ata. Orwako waduto ni mondo wasom sap chierne e yo makare, e yo malong'o, kendo e yo mowinjore. Kwa bedo gi ng'wono, kwa kunyo jowetewa, kendo bende kwa chiwre nigi kuom kungo mwase kungo. Ma e ranyisi mar Sap Othidhe. Ka e kanisa mar jokopere ma St. Peter Square mayudre Vatican e boma maduong' mar Rome, ote Papa Francis ma osom kod Cardinal Leonardo Sandri Jokristo mondo mi okaw ting' mar jogo man gi chandruok, ranyisi mar dhialo juma maler. Bang' misa, Papa okwayo ni Jokristo Jumapil kod juma maler komosogi e kinde ma pod odhi nyime gi yudo teko bang' tuo mane ogoye. Komachielo, kanisa mar Lejo Maria ma St. Helena ma Mathare mayudre buore Nairobi bende ne oriwre gi jowetegi mamoko e bago nyasi mar Sapo Thith, kama ne ojiw Jokristo mondo mi obed gi bolruok kendo gi sinani mane Yesu Kristo nonyiso e kinde mane isande. Akwayo Jokristo duto mondo okaw ranyisi ma Yesu onyisowa. Ne in kingi, ne en gi taiko mar tambo gimoro amora mane itimone. Nojare, noyanye, nosande monege, to onge gimoro amora mane otimo. Ne onyenyekea nyaka chak tho. Tino Daniel Ouma, Ramogi TV. Jakalono mar Ramogi FM e bwo kambi Royal Media Services komakore kod riwruoge mamoko ochwalo thieth maonge kod chudo
e kaunti ma Siaya. Ripota marwa Esther Ojwang lerono mathoth koluwore gi chenrono. Jopiny nochopo kar rombgi e sikundi Awuoyi ma Sawagongo yudo thieth manochiwnegi kod kambi Royal Media Services kokalo kuom nyakalondo mar Ramogi FM. Jolendo ma oyuoro e chenrono ka oriwo Doris Okumu ma ong'ere kaka Dori Nyarokumu opuoyo jopiny kuom chopo yudo resruok mar thieth. Jotendwa duto te adwani mondo akaw thuolo ni mondo agonu erokamano jotelo magwa nikech giketo gima chalo kama kaka Royal Media Services wasebedo ka walimo oganda kata ka wamulo oganda e yore mopogore opogore. Wachopo game Sawagongo ka mondo mi wane ni gima duong' mowakelo en wach mar ngima. Ng'ama mi ngima en ng'ama mi mwandu. Jopiny oduoko erokamano kendo medo jiwo jolos chenrono mondo ochwal thieth kuonde mamoko e Kenya mangima. Waseluwo lain, osemiya yien te, adong' mana koro gi X-ray. Ka X-ray masedhiye, wach ni pod warit matin, lakini thieth ber. Ji obiro mang'eny. Aneno ka ji obiro mang'eny. Ng'ama organize chenro mar thiethni. Aduoko ne erokamano maduong' kabisa. Awinjo maber kendo ajiwo ng'ama oketo paro ni mondo omed jiwore, mondo omed kelonwa kendo chieth kapod dhi mbele, mondo mi gikony ngimawa. Aneno ka gitimo na gima ber, agon giro kamano maduong'. Nyasaye omed gwedhogi mondo gimed timo gigo kamano. Dr. Joseph Aluoch to lero ni maino gima duong' en neno ni gichwalo thieth machiegni e gweng' ne jogo maonge thuolo kod pesa. Koro nyaneno ni onego konyo jopiny man gi tuoche mang'eny to ok nyal chopo kar thieth mayot, kata ka gichopo to ok ginyal yudo yath, kata ka yudo yath momigi andiko ma yath to ok ginyal chulo yath. Koro wakonyoga gimiluongo ni free medical camp ni en gima osetimga aming'a e pinje duto mondo okony ji manie e gwenge rural area, iluongo ni rural places kuma bor gi osiptal kata gi thieth. Wang'eyo nitie joma ng'eny ma ok nyal nwang'o thuolo ma dhi yudo thieth kaka nyalre. Koro ne waparo ni gweth ma Nyasaye omiyowa gi tim ma wan godo ni mondo bende wabie wakony joma wanyalo konyo kae, to ma katek matamo wakonyo kata bende waoro kama wanyalo ore. Gombo maduong' en neno ni ochwal thieth ne jopiny kinde ka kinde mar gayo tuoche mathoro mako ji. Esther Ojwang, Ramogi TV. Akoromogi kawadonje weche mag tuke en